pesa mang'eny oka. Koro Robert Oiko mowuok e boma ma Eldoret, Peter Wanjiru ma en jawala mar Aswekra, Isaiah Meki mowuok Kitale kaachiel gi David Tanui mowuok Kuresoi e joloch mar siling milion 21 e piem mar shabiki.com jackpot mbao jumani. Mor gi ilo nopong' e gwenge mag Eldoret bang' Oiko ma en fundi gedo bedo achiel kuom jogo punda mano bedo joloch bang' goyo punda gi kambi mar shabiki.com. Oiko nonyiso mor mare mar yudo omenda no ka oduoko erokamano ne kambi mar shabiki.com. Weche machielo bende mana kamano e gwenge mag Kikuyu bang' ka Peter Wanjiru bende noyudo mich mare. E boma ma Kitale, Isaiah Meki bende noyudo welo mowuok e shabiki.com mano chwalo mich margi mondo embo yud kamano. David Tanui ma bende wuok e gwenge ma Kuresoi nopong' gi mor bang' yudo omenda mar loch ka kwayo jogo punda mondo donje kambi mar shabiki.com. Yenyewe ni furaha kubwa ambayo hata kama huwezi ona ni kubwa. Kazi yenye nafanya kazi ya ujenzi. Mimi ni fundi wa mjengo. Lakini ndiyo nilikuwa na hiyo imani ya kuwa siku nitakuwa na hiyo pesa kwa sababu nimekuwa nikiomba na nilikuwa na matumaini. Ingawaje sikuwa ninaweza sema ati nilikuwa sure ati itatoka. But obviously nilikuwa matumaini itakuwa. So kama sio betting ni kazi yangu ya juu. Ningependa sana kumpongeza Robert kwa mara nyingine kwa kuweza kuwa mshindi wetu katika Shabiki Jackpot Mbao. Shindano hili lina michezo 13 ambayo unabashiri kwa shilingi 20 tu, na ukiweza kushinda bashiri vilivyo unaweza kushinda up to 21 million shillings.